Ramogi TV. Riwruok mar jopuonj mar KUPPET okwedo paro mar Raila Odinga ni mondo mi duok ting' mar somo ma pacho ka ne tend kaontis. Ka otelnegi kod jagoro margi ma otwag gi jofwambo e log tich mar KUPPET gikoni onge odiochieng' ma gibiro yie mondo mi jood bura mag kaontis kata MCAs mondo los chike mabiro tayo sekta mar somo ma pacho ka. KUPPET wacho ni somo mag ECDE osekethore e lwet governors ka bende kata mana thieth mane otere kaontis bende ok dhi maber. Wadwar ni education bende odonje league mar failed services ma counties ose fail go mar timo ne kata early childhood development. Jopuonj ok dwa gombe ni jok madhi loso chike madiyo gi education dhi bedo jok miluongo ni MCA ni kendo mage jok mabiro dhi ng'adonwa ni mae kaka onego chulwa. Wan mano wadagi to kendo watamore. Ka dipo ni gin gi rieko mar timo mano, wang'eyo ni gima koro gibiro mondo gitim ni mondo wadhi e referendum mabiro kawo bilion mang'eny mondo tim. To gima gino biro timo malong'o bende onge. Jatend piny Kenya William Ruto manie limbe piny mar Japan ne romo motisi ni Tokyo International